Kuom thuolo malach jodak mawuok e gwenge mag Kerio Valley osebedo kod luoro kaluwore gi gwandruok kod chich mosebede e kind dhoudi adek moting'o Tugen, Marakwet kod Pokot kotenore kod monj mag jomaundu ma bende osemiyo jomoko dar e miechgi. Jadolo Edward Ngaira kowuok e apisi mar min od jatend piny Rachel Ruto mane ochopo e romo mar kelo kwe e kind dhoudi adek go wacho ni mondo kwe mosiko bedie Kerio Valley nyaka jotend siasa oyie mar tiyo kanyakla e mar mondo mi ginya kwe. Gikoni monj ahinya to kuo jamni matimore e gwengego oseduoko gwengego chien e yore mag dongruok. Majirani yetu kutoka hao wametoka Nairobi wakiongozwa na kuonekana asubuhi. Mimi naona kama Mungu ametukumbuka katika jamii yetu Aror. Tulitoka Aror hapa ndio tukaama ng'ambo ile. Sisi ni watu moja. Watoto wetu vile nilifika, nimepata watoto wetu karibu 10 hapa kutoka ng'ambo ile, wamewaleka huku. Mbona tunasosana jameni? Hata hii maneno ya wizi ya ng'ombe na nini ni kwa sababu hatujaweza kupeleka masomo ifike kwa kila mtu. Siku ile tutafikisha kila mtu masomo, mambo hayo kila mtu atakuwa anabeba kalamu, hakuna mtu ya kubeba bunduki. Juzi tulikutana na hao vijana kwa Cheptebo, tukaongea na hao vijana, wamesema maneno ya pita imeisha. For us, we eradicate cattle rustling using technology. That is, we combat, we prevent and eradicate cattle rustling using technology. Teknolojia yetu kwanza tunaanza na public participation. So leo mumeona through exclamation community wamekubali ya kwamba tuwajengee barabara. Tayari tumechimba 3 kilometers kutoka River Kerio. Hii inaunganisha Marakwet, Tugen na Pokot, inapitia katikati ya ardhi yao, mpaka yao na Pokot na Tugen na Marakwet ili wasalamiane.